Machiegni kendo nyakora moge Joanga amosi ni misawa karwaki kendo chenro mar Ngima Mwandu dichine makawuono an Elizabeth Otieno kendo dichine makawuono akelo no kaende nas. Okay, nas long na gidholuo. Yes, anti-record nas mabendi longo ni Elizabeth Orondo. Diche mwakawuono wadwaro wuoye ewi gino endo midendo ni Anti-Natal, yani Arita no ero ma imiyo ng'ama miyo mabende pek kinde eko makoro rito yudo nyathine bang' dweche 9. Wendo thuolo en mari lene jopiny nyingi mondo koro wachaka. Erokamano nyadendi Elizabeth. Kwa chako nyinga en Elizabeth Orondo kaka nyamero wacho. Anyanya kachiko guta to mokwongo agone Lolwe Tv erokamano kuom biro kod program maberni mondo mi wapuonjre kata wapuonjo gandawa mosone minewa kata community mondo ngima obed makare. Nikech kaka wakwongo chako wacho ngima en mwandu. Yes. Gidho wagunda ilero na life is wealth. Is wealth. Yeah. Hey, tera mabora yenya. Okay. Nyakora moge Joanga mana kaka nyawadu Elizabeth owacho. Okay, ok nyawadwa jalony ewi weche mag thieth. Kaka oselero nyinge kanyo gi kamwaye wacho nyaka nonde. Entire town to ng'e kumwaye. Ng'e thuri gi malongo. Koro kwa achaka kaka nang'isi motelo kaya chande ni wadwaro wuoye ewi wachonero mar Anti-Natal mabende puonjruok ne jok mamine mabende pek. Koro Elizabeth tie Anti-Natal en tiende na ng'ena nyalo wacha malere ni en chiwo arita makare ne ng'at mamiyo to in kaka jalony ing'e matut. Kamano. Anti-Natal care service en arita miyo mapek kata miyo mosegamo remo. Arita ni sana kata en arita michiwo kendo en puonj mimiyo ng'ama miyo mapek kobire e od thieth. Nikech oseyudore ni mine mang'eny koko yudo arita ni to ngimane kod nyathi moting'o ok nyal bedo makare. Nikech nyithindo bin gine future generation onego ng'ama miyo kod nyathi moting'o irito. Yeah. To Anti-Natal care services gin ka ng'ama miyo obire clinic watime e yore mar ariyo. First and health promotion manyiso ni wa promote ngima ng'ama miyo ni. To mar ariyo wa prevent. Kuna preventive services. A preventive service en kaka gengo. E gengo ni wamiyo ng'ama miyo puonj. To puonj gi mokwongo wapuonje kaka chiemo monego chamo en kinde moyach. Ranyisi makoneno to nego bire od thieth which is danger signs. To gigi moro maradek masana kendo watimo ne miyo en mondo wapuonje kako nego ikore. E kinde no moyach en kako nego oikore mi ndalone mar konyruok ochopo to gigo monego bedogo kata ikruok makare en godo. Miluongo ni birth preparedness. Okay. To Anti-Natal care service ne wakwongo wacho ni health promotion. Mokwongo ko biro chieng mokwongo clinic wapimo remo. To remo no dhi miyo wang'eyo ni mama ni ene blood group mane. Nikech donge nitie gaseche moko mamiyo nyalo gamo remo to ich wuok. Kono kama mong'eyo blood group ne mapiyo to nitie kaka yore moko kaka ich mawuok kama mamiyo kong'eyo gimomiyo ich wuok inyalo geng'. Mar adek en mar ariyo en ni miyo mama tetanus vaccination. Tetanus en kaka sindan michuo ng'ama miyo ndalo mopek mi iyudo ni tetanus ok nyal mako nyathino kata mama ko yudo tetanus to nyathi ni safe ok nyal yudo tetanus. Mar adek kendo gine mwatimone en miyo ng'ama miyo sana joma nie malaria endangered zones. Kaka net gininde bonet kendo wapuonjo kako onego giritore mondo kik oyud malaria. Nikech malaria ka ng'ama miyo yudo tibro do ni mama miyo ni chances mondo ich ni wuok is high, it's 90%. Koro mago gik mwanyalo geng'o emomi waketo gi under group mar health promotion. Erokamano. Okay, nyakora moge Joanga geno ni wapuonjore kanyende yo makare ka ine miyo no ero mabende no gamore moto orito organo kato rito yudo nyathine kochopo higi dwe no ero mar 9 kosekalo.
to iritori makare kendo iluwo puonj go eko mabende imi kod jalony ewi yore go eko. Koro gie sani kaka kawuono waloso kata watwak ewi wachno ero mar kaka inyalo riti jalnero mamiyo mabende pek ma ochiegni konyore kata koko gamo remo. Yes, Elizabeth. Nitire joko mamiyo, mamine, ma bende kata nyithiwa manyiri ma osegamo remo lakini gikia ni gigamo remo, ging'eyo nyalo fwenyo kata tok dweche 9 tok dweche 6 kata adek kata gine kare signs kata ranyisi mag ka ng'ato gamo remo gin mage. Okay, rokamano nyadendi Elizabeth. Ranyisi mang'ama miyo kata nyadendi kogamo remo nyalo neno kata onyalo bedo godo miyo ng'eni ogamo remo. Ranyisi mokwongo en ni chuny malewo ng'ato ma inyalo do ni chunyi lewi sana en gokinyi ma gi dho wagunda waluongo ni morning sickness. Mar ariyo ng'ato nyalo dilo en koso dhi ama neno remo ama neno malo, which is inaitwa amenorrhea kidho kizungu. Kasto mar adek kaka ng'ato nyalo ng'eyo en ni ng'ato nyalo bedo ka wiye bare matin, olo, kata ng'ato nyalo bedo gi owinjo ka iye opong'o gas nandof. To makoro mago eko gini early signs. To gima nyalo miyo ng'ama miyo koro ng'eyo ma adieri ni ogamo remo en kobire clinic kata kotimo self pregnancy test. Ma pregnancy test nyalo ng'iewo gimipimo gode chemist kata kibire test kit e chemist kata kibiro hospital titimoni ma gimitiyo godo en lach. Iwacho ka ni ati chunyi ting'ore, jomoko wacho ni ati nyathi kokodhe imine to chunyi lewe. Gino endo be make ga sense adier koso wacho ga wacho. Mago gik ma kaka dhano nyalo bedo gi iluongo ni myths and misconception ewi gimoro amora. Myths and misconception ok gin gik madier but nyalo do ni ji wacho gi kendo jomoko nyalo bedo no believe on them but they are not scientifically proven. Ok gin gi evidence manyiso ni en gima kotimore kata katimore to en gima dier. Koro mano mar kamiya otimo kamano to mano medically have nullified. Yeah. Okay, so chunyi awacho ni komiya otimo gicha chane to chunyi miyo lewe. Kata kore wang leny yani. Leny no endo bedo gande koso mano be mana myth. Leny ok en myth, leny en gima adier nikech ndalo mamiyo pek iyudo ni kaka nyathi endelea donge ng'ama miyo ofinya kata odiyo nini mar chiemo, mano ich mating'o chiemo. To koro ndalo ma nyathi medo dongo ka ich mar nikech donge en gima biro mabed maneno. To nitie gande organs kata nini parts mag dendwa mane gi yudo ni nyathino dio ich mating'o chiemo, that stomach, onyalo dio kata lungs mano obo, kasto nyalo dio gas nini kidneys be kaka ich medo nini no hizo gimora mora. Koro sama nyathi kata endelea dongo mo odio ich mating'o chiemo, yudo ni ka ng'ama miyo chiemo to biro bedo gi leny no endo. Manyiso ni chiemo no endo obudho e ich kapok obedo digested nikech space tin. Emomiyo ka mama obiro e thieth twa puonje ni ochamo matin but frequently but kidogo. Awacho hata ni within 1 hour ichamo kidogo but and frequently. Mondo ich matin oting matin to kendo digestion go bed maber. Gima kelo leny kendo en hormones. Hormones mano gi dho wagunda lakini ang nyamera no konya loko kong'eyo gi dholuo. Hormones en gima awach ni ng'ama miyo mondo nyathi odonge ich en gima del kata gik ma del golo mondo o support the pregnancy mondo bed up to term. Korido ni nitie hormones ma sana hormone ma support pregnancy miyo ga ng'ama miyo bedo gi leny nikech dendwa kod obwongowa gin gimoro achiel. Yeah. Nyakromo gi jongi winjo mwanagi ti ok ni ka seche ma intire kod lenyo no ero manyiso ni ng'ama nie isha ndo timo gimoro makech.
Yes, nyakora mogia joanga gino ni wawinjo puonje yonero makare nako ni lunge ni Elizabeth Otieno kendo antiere kae kod jalony mabende luongo ni Elizabeth Orondo. Koro wantiere kaendi ka wamiye puonje to ni mare Ngima Mwandu agoni erokamano kuom neno LTN kata Lolwe TV to ni mare chero ni endi wakelo ni puonje wi tuoche ma opogore kod kaka wanyalo rito dendwa mondo kik watiek ngima wa kata kik wawe tuoche moko ma inyalo geng' donje dendwa. Geng'o oloyo thiedho to ni mar seche mithiedho nendo onyalo kawo pesa mokre lach ahinya. Kik idhi mabor to ni mar wadhi mana yweyo kasto waduogo dhi nyime kod twak mane wan godo odiochieng' ma kawuono. Nyakora mage joanga go ni erokamano kuom bedo kodwa nyaka ne wachako chenro ni eri nyaka gie sani kane wantiere yo matini koro waduogo mondo wadhi mbele kata wadhi nyime kod twak wa mane wantiere godo kawuono. Kawuono ne wantiere kod twak no ero mar Anti-Natal caregiving. Anti-Natal care service. Yes, care service manuero. Kama motelo kacha chande Dr. Jalonye owuoye gigo eko ma ranyisi go eko ma ng'ama miyo mapek nitiere godo kod gigo eko ma ichiwone kata chenro go eko ma imiye kendo go eko ma odhi oneno laktar kendo go eko ma osefwenyo ni oyach. Elizabeth, kona neni nitiere gimoro miluongo ni pseudo pregnancy, ng'ato fwenya wundore kata nitiere gi ranyisi moko ni oyach lakini ok oyach. Koso pseudo pregnancy ni lungo en tiende na. Okay, erokamano nyadendi Elizabeth. From the word just ago pseudo, that means fall kata en oken gima diere. Inyalo doni ng'ama miyo kata ng'ama nyadendi ose bede pache kata okete pache ni oyach but ok oyach. Koro kobiro hospital to nyalo wacho ranyisi mokwongo wawuoye ma ng'ato mamiyo nyalo bedo godo kata nyalo neno ko oyach. But ko pime motimne test emomiyo wacho ni gima nyalo nyiso kata nyalo miyo ng'ato ng'e ni oyach en timo pregnancy test. Koro ng'ama nigi pseudo pregnancy inyalo yudo kata en 99% kitimone pregnancy test it is negative. But with her and even mind yake na mentally amejua ko pregnant. Yano ng'eyo ni en oyach. Koro ng'ama kamano kobiro to watimone pregnancy test ka onge to wachako puonje kasto en gima waka otimone counseling nikech en gima nie pache. Mano that's the word pseudo pregnancy. En ich maonge. Onge. To okay. Onge lakini oneno signs go eko ma iye bende biro koso. Onyalo neno signs go mo obed gi mind kendo ni iye bende kuot. Ma kitimone even ni yo king'iye nini yani generally tinyalo wendi oyach. But ken kitimone test to oyach. Nikech ing'eyo ni dendwa kaka kuongo wacho obwongo wa kod dendwa en gimoro achiel. Gimikete pachi misekete chunyi onyalo timore kata onyalo bedo kaka ranyisi e dendi. Mano odong' tuo koso ng'ol. Okay, tuo to ken ng'ol. Yeah. Okay. Yes, Elizabeth, mokwongo kane ichako leronwa tie antenatal care ni nyisowa ni itimonu minegi eki puonj ewi kit chiemo monego gicham. Gin kit chiemo mage monego ng'ama miyo mayach onego cham? Erokamano. Ko under nutrition kata kit chiemo monego ng'ama miyo chamo en kaka chiemo magero del mwaluongo ni carbohydrates but jomosomo wach chiemo matut to ng'eyo kaka opogogi e kidienje kod kidienje. Koro carbohydrates ni kata chiemo mamedo teke del en kaka awachi ni kuon, mkate, oduma, gik makamago kata bel. To mar ariyo en kaka olembe kod alode. Mar adek wan kod
proteins mano kaka rech, omena, oganda kod ringo kod giko mopogore opogore. Koro emomiyo wahimiza kata wanyiso mine mayach sama gibire clinic to wapuonjogi ni onego giyudo all these types of foods kata onego gichamo all these types of foods koluwore gi kiwango ne, nikech ng'ato nyalo dwaro ringo to kiwango ne kaka mfuke to ok nyal yudo ringo, nyalo yudo ganda. Onyalo chamo ganda no nikech oganda is also part of proteins, to yudo alode moro kata ka en alot mar nyaluo kata en spinach. Sana sana nyalo do ni ndalo ma Miyo yach kochamo gik moko kaka skuma kata oganda bende kaka wawacho ni en kaka leny gini goeko nyalo bedo. Koro kobiro to wapuonje alode kata gigo monego chamo koluwore gi shida mobedo godo, so long as no chamo balanced diet. To fruits kod vegetables gin maber nikech gimedo remo del. Nikech yudo ni ndalo kata ng'ama Miyo kayach to remo sana sana en gima vital. Onego bed ni rembe kik dog piny, to konego bedo be kiwango ma kano gamo remo to nitiere. Nikech yudo ni ka ng'ama Miyo yach to kiwango mar remo dok piny nikech rembe ni serve ji ariyo, serve nyathi to kendo en bende. Emomiyo ka gibiro be wamiyogi iron and folic supplements. Iyo tembe kata yath magimuonyo kila siku within every month mondo med remo kendo mi nyathi kadongo to obongo ne bedo, yani hiyo mental development kendo choke mag dende be bedo strong. To gimoro kendo ma wiwa will godo modho pi moromo, especially 2 liters per day, mano glasses aboro. Nikech yudo ni ka ng'ama Miyo komodho pi moromo tibiro yudo ni obedo kaka gi shida mag on and off headaches, wiye bare, kata yudo ni dhoge otuo nikech pi mane dende tin. To be yudo ni percentage, the 90% of remo mane del dong en pi. Emomiyo ber ka pi bende ng'ama Miyo modho ndalo moyach. Yes, Elizabeth, kwa dokor ka chiemo kaya chande, iwacho ni nitiere chiemo moko mako chamo to medo iron e del. Debede ni chamo odowa bende nyalo medo iron e del? Odowa ka ng'ato chamo to ok med iron e del, omedo mana shida. Though jo believe ga ni odowa being ni en part of nini nyalo medo iron e del. Iron imede del ka ng'ato chamo wach ni kata oganda to chamo fruit kaka vitamin C. Nikech mondo kichamo gima nigi iron mondo otie dendi be nyaka cham fruit man gi vitamin C. Mondo kony ni vitamin C ni ywayo iron mondo obede remo kata otie del. Koro they go fruits and yo nini vegetables and hizo nini proteins goes together. Koro kiko odowa mano mucho dowa kiko mucho dowa ka ng'ato winjo mano onego nitie kobire clinic nitie kaka wapuonje ni samo winjo mucho dowa no onyalo bite biscuit kata Weetabix. To bato dowa ng'eni ka ng'ato chamo en gima kama okoni igole kama ler kata kakone kuonde miwayude ok en gima long. Inyalo do ni ene mobiro miyo ng'ato bedo gi worms, be momiyo watimo ne mine be deworming ka giyach. Kasto ok en gima obiro kasto bedo kokimodho pi moromo be odowa nyalo miyo okonyi bedo matek. Koro momiyo wa discourage chamo odowa no endo nikech yudo ni kata kichamo lowo no endo to okokonyi kako onego chiemo moko kichamo kata gima wapuonji kokitimo. Yes, Elizabeth, ing'isane kit midhirni kata dangers ma ng'at ma Miyo nyalo bedo godo kinde gweko mopek. Okay, erokamano. Concerning danger signs kata ranyisi ma ng'ama Miyo mayach koneno to nego biro hospital kata odhie od thieth. Ranyisi mokuongo en neno remo nikech ndalo ma Miyo yach kata pek ok onego remo wuok e dende. Mano adier. Koro ka ng'ama Miyo neno remo to nego mano ranyisi mokuongo mabe kiko bede ot kata korito jaode ni biro tero hospital. Ene mokawo jukumu kata ka jirani to kele hospital. Nikech ng'ato nyalo neno remo oweyo ni en gima normal to kare samoro bierose ni tunaita placental abruption gi dho wagunda. Bierose detach e wall mar
nini mare uterus. Kata onyalo bedo ni muoch osechako kae but ok ong'eyo sana ne rawerni matindo kata first pregnant nini moms. Kasto mar ariyo, sign ma kama moneno to onego biro osiptal en kaka wich mabare makabisa makata komuonyo painkiller to ken gima rumo. To be painkiller ng'ato konego ong'iewe chemist, ng'ama miyo sana waimiza no bi osiptal. Koro ka in gi wich bar mang'eny to ing'ama yach onego ilimo clinic because it is a danger sign. Danger sign en ranyisi ma kokikaw majukumu haraka within 1 hour ten gima nyalo hinyi. Mar ariyo, kuot mar del. Sana kuot e wang'i, face kata e badi. En kuot ma kidiyo tinyalo neno ka dhi iye. En kuot mabiro nyiso ni samoro pressure ni malo kata nitie shida moro ma kokibiro piyo mo ong'i to nyalo kelo ni problem gi nyathi moting'e iye. Sign mar adek en ka owinjo ka nyathi nikech ng'ama yach kochakoro dweche 6 ka dhi mbele kata dweche 5 ka dhi mbele, nitie kaka nyathi osechako tuge iye. Mong'eyo kaka nyathi tugo. Koro ka tugo mar nyathi ni odok chien kata kowinjo kaka tugo nyathino endo bedo ga ka tugo onge, that is a danger sign. Onego biro osiptal. Mar adek en ka mama mochiegni konyore oneno ka piyo wuok. Onego biro osiptal nikech inyalo yudo ni ka pigni owuok chon to kowuok ma ochwer morumo, nyathi nyalo bedo gi problem. To seche moko be kowuok mo nini mapema koko biro osiptal, nini no nyalo pigno nyalo swipe, onyalo miyo nini pel nyathi kuongo. To koro ka nyathi ridore ni en gima otimore nikech muoch, nyathi kodiyo pel to inyalo yudo ni ko mama ni okokony mapiyo ma nyathi no gol to chances mar survival mar nyathi ni dok piny. Nikech en ka pel nyathi kodiyo pel to manyiso ni remo koro ok dhine. Yeah. Tekna mini Mayach. Emomiyo wantiere kaendi mar puonji, mi puonjo makare kinde go Mayach, kinde go ma bende isekonyori, gigi go mo onego itime, kinde go Mayach, gigi go mo ok onego itim. Elizabeth. Yeah. Nyisa ne gigo eko ma Miyo Mayach onego tim, gigo eko ma ok onego tim. Kode gino endo ma ng'at ma konyo Miyo Mayach ni endi onego otim ne Miyo Mayach ma intiere godo. Mano penjo makare kendo en penjo monego kata miyo onego first onego miyo omi support. Especially during pregnancy, mother needs to be supported. Nikech yudo ni ka ng'ato ogamo remo to gini endi chando pache, dende bebedo gi changes, to emotions ne kata e ngimane nitie kaka bedo gi changes. Ok en kaka ne ng'ama onge gi ich. Emomiyo first kuom nini ng'ama miyo sana to the fathers ilongona wuone onego support joma mine. Nikech seche ma mama yach, that psychological support, it's very crucial. Onego mama miyo bedo gi support sana ne ng'ama jaode. Miya support kendo guide along that journey. Emomiyo wacho gande ni ka gibiro clinic to ng'amo biro gi jaode wamiyo first priority. Nikech ka gibiro twatimo ne gi health education kako onego rito ng'ama miyo ni. Chiemo ing'eni ng'ama miyo yach ok onyal dhi tich kata tich moro kibarua mano timo ni mondo yud chiemo. Dong ng'ama ndugu ema biro tiyo mondo kel chiemo e ot. Koro emomiyo nikech chiemo be is a first priority.